to kan Kisumu ka giseketo design gi specifications madwarore to gi kala man school dwaro mano kende oromo jonyuol nyalo nitie jonyuol moko man ability kata gin funde onyalo nyiewo material to twango kende onyalo yudo ne bane moro mafundi twango ne onyalo yudo yo moro ma odhigo kamoro e chiro moro mabe yotie ero kamano ko man ariyo alo wacho wach buge ka onge school to samoro nyithindo bro dhi e school to somo dhi bedo matek jopuonj dwaro buge ma gitimo go reference ka giloso notes gi kata giloso plans gi mag puonjo nyithindo be dwaro buge ma gisomo. I think junior ni subjects ma wadhi somo junior gi ng'eny gi gin subjects ma wendo ok gin subjects ma nyi puonjo chien kacha. Nitie subjects mang'eny kabisa maparo ni okel manyien. Pre-technical is one of them. Science taparo ni nyaka bede ni kaka nchi puonje kuja ja umede mna matendo kode obedo na integrated to mede mna ndago. But nitie physical education and sports, nitie health education. Kura nere ni kupo ni buge onge to puonjruok kata somo dhi digni. Kura wan wajiu serikali mondo junior schools ochakre motegno. Nitie gik moko ariyo machalo basic. Jopuonj nyaka gi deploy immediately. Mana paro ne ka ber gima de gichako go ni jopuonj te man nigi diploma kata degree to nie primary schools onego yud automatic promotion odonjie junior kore ki manyinde ko kata mabro other levels pro medore pakisetimo mano to gi make sure ni within 2 weeks koleo to giko jomni kata chak juma manyien books te madwarore curriculum design sa hok no se chopo then koro books misomo kata mag reference mag jopuonj onego bed ni pesa donjo e kwa bro chako program ni e yo makare mondo nyithindo kik keth sama lach ahinya kitaparo ni higni adek no gin ya junior ni kopod watiyo go maber wadhi neno lokruok mar CBC mana kochakre group mo bet sani ma pioneer group bro donje grade 7. To nyaka sani wang'eyo ni junior secondary school osechakore ayanga odiochieng' manyoro kendo jopuonjre donjo ka kowuok kuonde mopogore opogore gidonjo e skunde go mabende noyangi mar mondo mi opuonje junior secondary school. To wang'eyo ni sirikal mana juma mokalo